Kawasuri Nyakuramogi wadonjo weche mag tuke kama Eliud Magut kaachiel kod Cynthia Jerotich jaloch ng'we kinda mag Nairobi City Marathon manobagi chuny boma ma Nairobi okinyi ma kawuono. Eliud Magut noloyo ng'we kinda mar yo mayawuoyi bang' ringo kuom seche 2 dakika 9 gi nyiriri 47. Josphat Bet gi Emmanuel Sikuku notieke thuolo mar 2 gi mar 3 kaka luore no. Cynthia Jerotich notieke thuolo mokwongo e kidieny mar Wakeini bang' ringo kuom seche 2 dakika 28 gi nyiriri 2. Liliane Chebi notieke thuolo mar 2 ka Peris Jerono nokawo thuolo mar 3. Roberts Kiprop gi Marion Kibor notieko e thuolo mokwongo e kidieny mag yawuoyi gi nyiri ng'we mag kilomita 21 ka Amos Kipkemoi gi Edna Kibiwot notieko kendo norieny e ng'we mag kilomita 10. Sajili pale na basi wanatimka katika njia ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Kumbuka kwamba kuna zile water points ama vituo vya maji ambavyo kwamba wanariadha basi wakifika pale kama wanariadha nahisi kuweza kupunguza kidogo lile jekejeke basi wanapiga tama la maji. First coming in at 42 kilometers. She is doing a great time. 2 minutes and counting down, 27 seconds. She is doing ladies and gentlemen, and the winner. Way to go, and she's in. A round of applause, ladies.